Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo okinyi ma jaber ma kawuono ni mondo achaka kele wach mangima e studio ka, wach manyalo reso ng'ato, wach manyalo miyo ng'ato ngima. Omiyo kapok adhi mbele janeno, adwa nafulre ni mondo ing'e jal miwuoyo godo. Nyinga iluonga ni Bishop Agustino Omedo, aya Kisumu County. Ai gweng' miluongo ni Kogony buto Koragonda School, ajal mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Ago erokamano janeno mokete lolo kinyi ma kawuono ni. Omiyo Nyasaye ora ka gi ujumbe kendo nyadichiel mondo walam kodi Nyasaye. Omiyo janeno kapok adhi mbele, thuon wach ma kawuono adawuoye wacho ni Hawi Marach. Hawi Marach. Mane e thuon wach ma kawuono adwa wuoye. Omiyo muma madwa somo, abiro somo kodi Mariko 5, wabiro chako karachiel nyaka 9. Wadwa neno ng'at moro mane ape obedo marach. Kendo ng'atni ne ape obedo marach. Tiende niya, ne osebedo matuo kuom higni 38. Kendo higni 38 ok en higni matin, gin higni mathoth. To malaike moko ne tugoga pie yawo moro, miluongo ni Bethsaida. Koro malaike gi kane tugo pi, to ng'at mano kuongo donje pigno, andiko lero kamano, ne chango kuom tuo moro amora mane en godo. Andiko lero nitiere ng'at mano osebedo kanyo ma aperach, mano osebedo matuo kuom higni 38. En malaike kane tugo pi to ji kuongo ne akuonga. Omiyo chieng' moro opokoromo gi Yesu, jal ma jabiro ga chien. Omiyo kapok adhi mbele, adwa ni kulwi mondo weche duto wakete lwet Jehova. Nyasachwa, Nyasach ogendini, Nyasaye man gi teko, akawo janeno yakete lweti, imiyo winjo matut mondo Injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo timne dwaro mar dhood chunye. Alamo kan gi yie ni isemiye winjo matut e nying Yesu majawan. Janeno mana kaka dhi mbele cha, awacho ni jalni nosebedo matuo kuom higni 38. To malaike tugo pi, to en ji kuongo ne akuonga. Koro chieng' moro Yesu majabiro ga chien. Yesu majabiro ga gi teko maduong'. Kendo Yesu nong'eyo ni ng'ani osetieko higni mathoth. To kane oromo gi Yesu, to ochako ndiko statement. Ni rabi japuonj, an malaike tugo ga pi. Tasebedo ka matuo kuom higni 38 to ji kuongo na akuonga. To Yesu ng'ise wach moro masimbo neya. Chung' mondo ikaw piendi mondo iwuothi mondo idhiyo. Amor gi duoko mar Yesu kendo amor gi wach Nyasaye. Mae momiyo janena kwayi dakika moko 30 ka ng'eny. Aita nalam kodi Nyasaye gi ng'at ma wacho ni Bishop, an ma kiwacho Hawi Marach kata kiwacho Hawi Marach to en an momaka. To abiro lamo kodi Nyasaye, Yesu no nika kendo en e pap. Obiro go kodi kendo abiro lamo ni kendo ibiro neno teko Nyasaye katiyo e ngimani. Omiyo adwa nasom kodi muma. Amor gi duoko mar Nyasaye kendo amor gi teko Nyasaye mosedonjo ka. Omiyo adwa nasom kodi kaw mumbi Johana 5, wabiro chako karachiel e wang'e nyaka 9. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, bang' mano Yesu nodhi Jerusalem nikech nitimo sap jo-Yahudi moro kuno. E Jerusalem kuno, e dho bath rangach miluongo ni ranga rombe, ne nitiere yawo moro miluongo gi dho-Yahudi ni Bethsaida. Yawo no ne nigi agulni 5. Ji mang'eny matuo kaka muofni gi rang'onde kod pudhe ne ninde e yawono, e agolnigo. Ne girito mondo pi otugre, nimar kinde moko malaike ne lorga e yawono kendo tugo pi. To bang' tugo pigruok kamano, ng'at matuo mokwongo donjo e pigno ne chango kuom tuo moro amora mane en godo. To ng'at moro ne ni kanyo mane osebedo matuo kuom higni 38. Gin higni mathoth, ok higni matin. Yesu nonene konindo kanyo, omiyo nong'eyo ni osetieko ndalo mang'eny. Omiyo nopenje niya, idwaro mondo mi achangi koso? To ng'at matuono nodwoke ni, jaduong', aonge gi ng'at madiketa e yawo ka pi otugore, nikech an kadwaro dhi to ng'at machielo kuongo na akuonga. Yesu nowachone niya, chung' mondo ikaw pieni mondo iwuothi mondo idhi. Mondo idhiyo.
mondo wuothi. Gi kanyo no ng'atno nochango mokawo piene mowuotho kendo modhi. Hadena wuoyi Hawi Marach. Maka ng'ato bedo mos adier to bro wachade ni bishop an ema aparach. Omiyo adena wuoyi gi mama moro, jaduong' moro, nyako moro, chiliel moro, nyathi skul moro, kijana moro mano okete lole TV sani. Mabro wachade ni bishop an ema apa osebedo marach. Ta achiel osetieko higni adi. Yesu dwaro mana yie kende. Samoro mogi jalcha to jalcho chako ndiko statement ni japuonj an onge ng'ama an nyikwongo na akwonga kamala iketugo pi. Ta amor gi duoko mar Yesu mawachone niya chung' mondo ikaw pieni mondo iwuothi mondo idhi. Hadena wuo gi Hawi Marach. Hawi Marach mako ng'ata ng'ata. Hawi Marach mako okia kata in gi pesa. Hawi Marach mako jatelo. Onyalo mako kata daktari, kata bishop, kata pastor, kata apostle. Hawi Marach mako ng'ata ng'ata. Omiyo adena wuo gi ng'ato mokete mos. Yesu majabiro chien ene pap kawuono. Adier adana wuoyi gi ng'ato mabro wacho ni bishop ane mageno na norumo. Kendo adier geno na oserumo. Ji osenyiera, samoro ji osego mbaka. Mana wach madwana wuoyi kawuono mondo alam kodi Nyasaye. Adier adana wuoyi gi ng'ato machalo kamano. Adier adwa penje niya tuo gima timeni osetieko higni adi. Kato be ni en tuo maringe chogo maringe remo iwinjo kosetieko higni adi nikech Yesu nie papa kele kaka wuono. Samoro en tich mimanyo iwinjo kisemanye higni adi. Wawe gi ng'at machalo kamano. Nyathi misemanyo ni iwinjo kisemanye higni adi. Dichuo mineno simanyo ni isemanye higni adi. Kata dhako misemanyo ni iwinjo kisemanye higni adi. Kwe mar ot motamore ni iwinjo kisemanye higni adi. Ohala manolwar mogore piny ni iwinjo kane iseteme higni adi. Samoro ich machwer be mako to gore piny iwinjo kosedhi kodi higni kamano higni adi. Samoro enote misemanyo kata mondo migedi iwinjo ka gini osedhi kodi higni adi. Samoro en nyombo midwaro mondo chori onyuomi kata mondo nyuom chiegi iwinjo ka gini osedhi kodi higni adi. Yesu dwaro mana yie kende nikech koromo gi jalcha to jalcha wacho ni en malaika tugo pi to ji kwonga ni akwonga. Tamor gi Yesu mano ong'eyo kendo Yesu nong'eyo ni jalni osetieko higni mathoth e dho yawo ka. Tamor gi duoko mar Yesu nowacho wacho ni iwinjo chung' mondo ikaw pieni mondo iwuothi mondo idhi. Negi kanyo no ng'atno nochung' mokawo piene mochango instantly. Kata kawuono iwinjo kobiro timo. Iwinjo ka gima timini osetimi kama higni adi. Hawuoyi gi ng'at machalo kamano. Osiepeni yudo tich. Samoro en tich misemanyo. Iwinjo osiepeni yudo tich. Adieri ni ng'isi ni kuja kesu. Samoro ng'isi na kuna kazi. Iwinjo samoro ni jigola soya to in ionge kata mana giminyalo golo mondo iyud go tich. Iwinjo we wach Yesu dwaro mana yie kende ene pap kawuono. Adier samoro ng'ato wacho ka ne jowadwa asemanyo tich mamanyo tich olokore tich. Samoro adier kamondi ikie tich in indiko ji permanent to in idong' mana casual. Iwinjo ka gini osedhi kod higni adi nikech Yesu nie pap kawuono. Nikech aboro matindo wacho ni Yesu nowacho ne jalcha ni chung' mondo ikaw pieni mondo idhi. An be nawacho ni kaka bishop Omedo ni chung' mondo ikaw tich e nying Yesu kendo idhi yudo tich e higani. Wawe gi ng'at machalo kamano ma samoro kayal to ng'ato wacho ni bishop iyalo gik miyalo samoro nawe ni ane miyalo ano kayal ng'ato roho maler ema neno ng'ato. Yesu nie pap kawuono. Iwinjo samoro en tuo iwinjo ineno ka ji chango to in idong' adong' osiptal kanyo. Samoro ng'ato ni osiptal kanyo iwinjo ka nikech ji chango to in idong' adong'a. Iwinjo ka gino osedhi kod higni adi. Samoro adieri temo tini sewacho ni tuo nandi biro nega gini osedhi kod iwinjo kosedhi kod higni adi. Adier ji chango to ino kine chang. Iwinjo Yesu dwaro mana yie kende ene pap kawuono. Samoro adieri semuonyo yath lokruok onge. Adier samoro en tuo maringe chogo kata maringe remo kata maringe maen mar pressure. Samoro en tuo sukari kata samoro en tuo ndulume. Iwinjo samoro en wich bar mochwere. Iwinjo ka gini osedhi kod higni adi. To aboro matindo wacho niya Yesu wacho niya nowacho ne jalcha ni chung' mondo ikaw piendi mondo idhi. Han be nawacho ni ka kata ineno osiptal kata in otanda mar midekre iwinjo kata en gima gino ibiro mako kama sama lamo ibiro mako kama ramino to instant miracle biro kanyo kendo Nyasaye biro changi. Onge gima tek manosetemo tamo Nyasachwa. Mama moro chieng' moro winja kayalo lolo TV kaka yalo saneni. No kawo namba na e piny Nairobi kacha. To ng'isa ni bishop ase tuo wiya osebara kuom higni 22.
sama nokawo nambana to mama ni nokawo ka yie kende be ogochona kose chango nikech sama wachoga ni activity go choge piny no mako TV mokawo yie mawiye no ochango instant miracle kata kawuono ng'ato Yesu biro timo ene papka mana kaka no chango jalche do yawo e kaka biro timoni odwaro Yesu ok chande ni university kech iwinjo chandruok matimini gima timini Yesu ng'eyo university ko igna kikiwe no kia iwinjo ong'eyo be ok odwar statement odwaro mana yie kende yie ma jalcha no iwinjo chung mondi kaw piendi mondi wuthi mondi dhi gi kanyo no ng'acha no chango kata kawuono iwinjo ko biro timo ne ng'ato nitiere ng'at manena ka dier ma ji ting'o nyithindo to en ok oting osemanyo dalo mathoth lokruok onge nyaka jolupne nigi nyithindo to en podi dala manotede mondi yawuoti osenyuol te ene mapok onyuol owinjo ka gini omake adier gini dhi gi dhod chunye okia gima timore kit ngimane iwinjo we wach mama Yesu nie pap kawuono odwaro mana yie kende adi samoro isemadho yath lokruok onge samoro adier isedhi nyaka gynecologist dakteche madongo monge somo yemine lokruok pod otamore an ka gi ujumbe kendo an kaga bari mpya na kelo jakondo mulo siplas alo sule maro kinyi hongo wang'arie kentiere ka obiro timo ne ng'at man biro kawo mana yie kende samoro adier moko ne nie bwo tanda ni mondo yadho madho gokinyi lokruok pod onge samoro isedhi nyaka ka chuoke lokruok pod otamore iwinjo kamari ni osetieko igni adi nikech akelo Yesu kawuono owacho ni chung mondo ikaw nyathi e nying Yesu igani kendo aneno ka Nyasaye biro timo aneno ka Nyasaye dhi timo ne ng'ato kech Yesu dwaro mana yie kende okia ni osetieko igni adi japuonj ni pap kawuono biro timo ne ng'ato machalo kamano mama mawinjo koseywak magino neno serumo mawacho ni bicho mane masetieko iga par asetieko igni 15 tamor gi duoko mar Yesu entiere pap kaka wuon wawuo gi ng'at machalo kamano adier en osemanyo mondo mi oyud dichuo otamore iwinjo osiepene adier limo ute matindo gi madongo kata ng'at mapinje nyinge onge adier nyithindo to en go adek ng'ato ka ng'ato gi wuon gi lokruok pod onge otamore adier tich to en go ni to ng'at makende otamore ni ok nyal beti adier tini iloko mana tij ote matindi tiyo okawacho ni tij ot rach jechieno kende nikech dagi ni ok nyal bedo gi chuori tamor gi akelo bari ujumbe mpya kawuono akelo bari njema Yesu nie pap kawuono akeni mari nyuso tikodi odwaro mana yie kende yie mana jalcha no kam iwinjo samoro adier isetem adier iwinjo ka tindi yol isetemo mokwongo mar ariyo bende mar adek bende tindi dong iloko to mama uchiemo mama upaki na tino nyathina mane nyuoli mana wuoyi to kare ma jachiene moramo jachieno dagi ni ok nyal bedo adier samoro ng'ato nena ka en gi nyithindo 4 ng'ato ka ng'ato gi wuon gi gima timio kia adier osemanyo ndalo mathoth samoro igogore gi wadgi onyolo 40 kata 35 kata ng'at mosepenje ni nyingi ng'a onge kawuono kelo Nyasaye man gi teko jal madwaro mana yie kende iwinjo 8 matindo ne wacho na chung mondo kaw pieni mondo wuthi mondo dhi mai gima Yesu no wacho ne jalcha and bende wacho ni mama chung mondo kaw chuori higani e nying Yesu kendi biro kendi haijalisi ni setieko igni adi mana kaka ng'acha no chako ndiko statement ni rabi japuonj an asetieko igni wathoth do yawo ka malaike tugo ga pito nyikwongo na kwonga Yesu wacho ni chung mondo kaw pieni mondo wuthi mondo dhi amor gi Yesu manie pap kawuono jakondo mulo sipla salo sule maro kinyi chieng jamondo entiere ka obiro timo ne jal mobiro kawo yie kende mama moro bende chieng moro winja onena kayalo lolo TV kama okawo nambana sama no manya ugochona ong'isa ni bishop sama manya otimona neno ni an gi nyithindo 3 ng'ato ka ng'ato gi wuon ga setiko gi 10 nyaka na wuoge ndowa mar 3 pok ayudo ng'at makenda abor gi duoko mar Yesu jal ma jabiro ga chien omera sama na lamo kode Nyasaye milamo Nyasaye madoro mana yie kende duoko no yudore kendo ene ode nyaka chani iwinjo kamari ni osetiko igni adikech Yesu dwaro mana yie kende samore ni kwe mana otamise manyo dalo mathoth to ok iyudi adire ndo ka gigi dhi dor chunyi nu kendo rukweruru muluore mana swete darling honey mago no dhi morumo adier ng'ato nena ka adier jachieno dagi ni okurome dhok adier ng'ato kurome dhok ng'ato chiemo tel to otomare ng'ato samoro ninde situm ng'ato ninde bedroom tadier to otomare jachieno dagi ni ok nyal bini kawuono Yesu ni pap japuonj dwaro mana yie kende yie mana jalcha no kawo nikech obiro timo ne ng'at machalo kamano adier ng'ato wacho ka ni jowadwa akia gima tima asemanyo kwi otamore ni ok nyal bede
kata ng'at nena ka sani ma kwe nodagi ma jachien noriebeda dichuo mane odak godo. Samoro jachien ogolo dhako mane dak godo, kwe otamre ni ok nyal bet. Amor gi duoko mar Yesu kawuono nikech ondike e Sa 9:6 madaok mok adwa somo ni nikech nonyuolnwa jawar adieri biro nyuolonwa wuowi, ne loch nobedi e lwete, ne luong nyinge ni jabura ma ono, Nyasaye maratego, wuoro manyaka chieng, kendo ruodhi kwe. Ene monyalo kelo kwe maduong' kata kawuono. Iwinjo ka mari ni osetego igni adi? Nikech aboro matindo wacho niya, Yesu nowacho ne jalcha niya ni chungi kaw piendi mondo iwuothi mondo idhi. An bende wacho ni chung mondo ikaw kwe mano osetamore ni ok nyal bet e odini, kendo Yesu kelo kwe kawuono e odi. Ibiro neno teko maduong' mar Nyasaye. Sama yalo to ji wacho ni bishop aneno kane miyalo. Roho Maler ema neno ng'ato. Kendo ka ng'ato kawo yie kende ma jalcha no ikawo ma Yesu change, kawuono biro timoni ok chang kende. Akeni en ang'o misemanyo igni mathoth. Nikech Yesu nie pap kawuono. Mama moro bende ne winja kale Lulu TV kama. No kawo nambana momanya. Ung'isa ni pastor asebedo ma onge kwe nyaka ne wakendre. Kuya onge oda. Kuro nodwa madho sum. Ang'isa ni madho sum is not a solution. Yesu nitiere kaka wuono mnege duoko makare. Japuonj biro duoko. Sama nalamo kode Nyasache loch, kwe noyudore kendo odagi kwe jaka kawuono. Iwinjo kamari ni to mane. Iwinjo kamari ni en Hawi Marach. Nikech wacho ni thuon wach ma kawuono na yalo ni Hawi Marach. En ng'at mane ma wacho ni bishop ane ma Hawi Marach. En mama mane mobet ka san, kech mama moro nena ka. Obedo sani e kom ka. Owacho ni bishop ane ma kiyalo taweni ane miyala. Ane ma apa osebedo marach. Jaduong' moro bede kom ka nena kasani. Owacho ni bishop ane ma apa osebedo marach. Nyathi sikul moro nena kasani. En be adiero se wacho ni bishop kiyalo Hawi Marach ane ma apa osebedo marach. Chiliel moro be nena kasani. Owacho ni bishop kiyalo Hawi Marach to ane ma apa osebedo marach. Nyako moro kijana moro bedo nena kasani. Owacho ni bishop kiyalo Hawi Marach to ane ma apa osebedo marach. Ta amor gi muma miyalo no. Jal mano osebedo e dhoyawo kuom igni 38. Yesu notimone maber kata kawuono hawinjo kobiro timone maber. Odwaro mana yie kende, kawane yie kende. Kech ng'ato nene ka dir mano chako ala to ala puda. Adier no ket gimoro to en ok timre ne kit ngimane. Adier no tem kata gomenda onge madhi through. Samoro no ket rech onge madhi through. Samoro no keto and nyanya kata lot onge matimo maber kata chiel. Samoro sikawo nyaka loan mo olo nyaka M-Pesa onge gimadhi maber kata chiel. Oseyao nyaka duka. Gin weche dhi madho onge gimadhi maber kata chiel. Iwinjo we wach Yesu dwaro mana yie kende. Yesu nie pap kawuono. Iwinjo koseteko igni adi? Nikech nitiere joma chako ohala to ohala ok tim maber e lwete. Adi tino odong' mana kukwecho. Onge gima nyalo chako madhi maber. Kata yien mopidho dala onge manyalo dhi. Kata sani e ndalo pur. Kata no puro on chambe ok chiegi. Kata pidhi mana chiel onge madhi maber kata chiel. Iwinjo ka gini osedhi kode igni adi? Yesu nie pap kawuono. Japuonj nie pap. Iwinjo no wacho ne jalcha ni chung mondo ikaw piendi mondo iwuothi mondo idhi. Han bende wacho ni chung mondo ikaw api mar ohala mano lalni e nying Yesu. Kendo Yesu kelo ohala e lweti. Jal moro nene na Lulu TV. Otimo na neno ni bishop ne yalo Hawi Marach. Tadira ne mano maka. Kendo no mwaka mafuanda. An fundi maduong' notimo na ni an fundi maduong' kendo loso gik mabeyo. To gimoro amora moloso onge ng'at manyiewe kata chiel. Gik moko ne nyalo tiyo kata igni 3 e workshop ka ng'ama osepenjo kata chiel onge. Amor gi Yesu manege duoko makare. Sama no manya to timo na neno to alamo kode Nyasaye minyalo lam. Nyasach polo, Nyasaye mok lokre. Nyasaye matimo maber ne joma osewe. Duoko noyudore kendo jalni ohala noduoge lwete kendo noyawo kama chielo. Iwinjo kamari ni osekawo igni adi? Wawegi ne chuo moro adier manena kasani. Adier mawacho ni bishop kiyalo Hawi Marach to ane momaka. Eno kendo to mondi adhiya be ok gichwanyre. Adier no kendo to samoro kodwa ni mondo kedi to chunye chido go moring mowe. Adier ng'ato nena kasani mado kendo dhako. Nodhi gi nyithindo odong' nyamasi sani. Otedore kenda adier. Weche gi dhigilo chunye tindo osewacho ni mone jela. Iwinjo kamae adier gini osedhi kodi igni adi? Yesu nie pap kawuono. Japuonj biro timo. Iwinjo chiegi manodhi ni biro duoge nying Yesu. Onge gima tek manosetamo. Yesu dwaro mana yie kende. Iwinjo kosedhi kodi igni adi? Nikech japuonj nie pap kawuono. Wawegi ng'at mawacho ni bishop ane masetemo. Matine wacho ni mon jela onge magine kata chiel.
moko tinde notingo nyaka misigo modong mana nyamasi kamano. Amor gi Yesu manie pap kawuono ma jal nigi duoko maboro matindo wacho ni Yesu nowacho jal ni chung mondo ikaw pieni mondo wuothi mondo dhi. Han bende wacho ni chung mondo ikaw ng'etni. Iwinjo dhako manodhini, chiegi manodhi chung kendo biro duoge nying Yesu. Iwinjo kata churi manodhini biro duoge nying Yesu. Onge gima tek manosetem motamo Nyasachwa. Yesu dwaro mana yie kende, nikech yie kelo gik ma onge mabedie. Wawuoyo gi ng'at machalo kamano mabiro wacho ni bishop, ane ma apa osebedo marach kendo kiyaloe marach ane momaka, nikech ng'ato bedo kapi wang'e go kala kala. Owacho ni bishop, aparo ni kiyalo to weni mane miyala. Chieng' moro kijana bono bedo timo na neno. Kijana moro timo neno sama na yalo kama tu poko chiew. Onindo tana mar bidekto yelo katen maten kama. Owacho ni bishop samus asiti ko yalo mokaw nambana. Ni sama ne yalo mo wacho ni yawa awe ni TV tinde neno ji. Na ng'isi ni TV ok neji. Roho malere maneno ji. Nikech ong'isa ni gik me yalo dhi gi dhod chunya kendo gitimore ngimana. Na alamo kod Nyasaye maduoko noyudore. Kata kawuono winjo kobiro tim. Wawuoyo gi ng'at machalo kamano. Iwinjo kamari ni osedhi igni adi. Wawuoyo gi ng'at machalo kamano. Ni kongo dagi ni ok nyal tambor nyak rumore dala kata rume ot. Wawuoyo gi jaduong' moro kata mama moro machalo kamano mobedo mos. Neni en kongo tambore ni ok nyal rume dala ne kata ode. Haperach, ino se wacho ni ane ma aparach. Hanyuolo nyithindo to onge matiyo kata chiel kongo baro kodgi oko. Wawuoyo gi ng'at machalo kamano mawacho ni ane ma apa osebedo marach. Hani matinde nyithindo iluongo ni Mr. DDO, Daily Ringing Officer, mane nying matindo megi. Wawuoyo ng'at machalo kamano. Samora dien noriembe nyake tich nikech wach kong. Tich no tiyo to kongo mone mnodhi moriembe nyaka tich. Kuyo dagi ni ok nyal bete ot nikech kong. Wawuoyo gi ng'at machalo kamano. Mama moro nenda kama onge kwe. Kendo wacho ni bishop sami yalo wacho no to dhigi dhod chunya. Hani ma onge kwe nikech wach kong odagi ni kwe ok nyal bete ode. Iwinjo we wach Yesu dwaro manda yie kende ne pap kawuono. Obiro timo ni mama, obiro timo ni jaduong'. Kata ine mangi kaw dhod chunyi. Me wacho ni jowan nikech ang'eni ok imadh ni hero. Jomoko weni madho kongo no ero. Nitiere kongo moko modhir gi lwet dhano. Adier king'iyo dhod chunyi sama kongo rume wang'i. Iwacho nang'o matimore kitege mana ikiari. To kawuono amor gi Yesu manie pap manigi duoko makare. Obiro golo chunje mag kongo kendo ibiro timo ne nying Yesu. Onge gima tek matamo Nyasach loch. Wawuoyo gi ng'at machalo kamano. Yesu nie pap kawuono. Adier mabiro wacho ni bishop sami yalo tani maonge kwe dhod chunya. Kawuono ibiro wacho ni oroma do madier. Iwinjo gima lit ni gimoromi emikawe atuo. Nikech wabiro lamo kodi Nyasaye. Nyasaye moklo, Nyasaye modak apanda. Iwinjo chung mondo ikaw yie ni kongo rume dala ni kawuono. Chung mondo ikaw yie ni kongo rume ngima ni kawuono. Mana kaka jalcha no kaw yie. Iwinjo kano setiko igini adi nikech onge gima tek mano setemo tamo Nyasachwa. Kijana moro no gochona kano nene lolo TV kama. Ung'isa ni bishop samane yalo Hawi Marach so ane mano maka. Umaka adier no maka. Mwacho ni bishop noromo ngimana. Mama moro ne oromo ngimana. Ne pasa ane mabude maduong' kongo dagi ni ok nyal kendo. Ni kongo dagi ni ok nyal gedo, ok nyal nyombo, ok nyal rutich. Sama mama ni nomanya na alamo kode Nyasaye. Na alamo kode Nyasaye mano kelo kijana no alamo godo madwoko noyudore. Kendo Nyasaye notimo ne kijana cha ono mano we kongo. Ongima kendo en makare nyaka sani. Iwinjo kamari ni ositiko iginadi. Samoro ng'ato nenda kadier mawacho ni bishop kiwacho to ane momaka. Adier ng'ato mako kayo no tamo ni ok nyal gedo. Ng'ato nena kama otama adier ni ok nyal gedo, adier no ok nyal gedo, ok nyal golo dala. Ene ma ape osebedo marach. Weche gi digi dhod chunye. Weche gi tinde digi dhod chunye. Golo dala tame, kata gero ototame. Owacho ni bishop, opango to kethore akethe. Samoro pango to chunye chido ga chida mowe. Samoro mabati ne piny, samoro musmal ne piny. Mondo chak wuoth mondo miyo dhi ogedi, gini otamore. Hape osebedo marach. Adier osipene nigi ute, nyaka joma luwe nigi ute. En hape osebedo marach. Owinjo ka gige digi dhod chuny. Adier osetemo kadano mondo miyo gol dala igine luoro, igato luoro igine luoro. Samoro wuode osepong' adier dwaro no gedi to endamo ged kanye to baba gi poko gedo. Weche gi digi dhod chunye. Wawuoyo Hawi Marach manyalo mako ng'ata. Okia kata in gi pesa, okia kata in bishop, kata in pastor, kata in apostle. Hawi Marach kia kata in jatele kambi. Hawi Marach mako ng'ata. To kawuono ka ng'iye kuom Yesu Kristo, jal mane na kele studio ka
wabiro lamo kodi Nyasach polo, Nyasaye mok lokre, aluonge ga lusipla salo sule mar okinyi, aluonge ga ni chieng' na mamondo. Entiere suru ka biro tim, wawegi ng'at machalo kamano mowacho de micho, kiwuoyo Hawi Marach ane momaka. Tiwinjo kosetieko igni adi, nikech Yesu koro moge jal cha to wacho ni winjo, chung' mondo ikaw pieni mondo iwuothi mondo idhi. Han bende wacho ni ka ni chung' mondo ikaw ot mano tamore gero ni, kendo ibiro gede nying Yesu. Odi mano tamore rumo ni, dhi rume nying Yesu, ke jomoko nochako gedo to ot tamore ni ok nyal rumo mochungie kore. Kawuono Yesu nie pap, obiro timo. Wawuoyo gi mama moro bende manena ka, mosedwaro mondo chuoro tere dhok dalagi to tamore. Higni matinde luoro, adier samoro sepango mondo tere dhok, mondo dichuo moro sepango mondo tere dhok thurgi chiege, gigi gore nyaka Lwanda. Tinde nyanyine ni maluwi nosenyuom dhok te, nyaka osiepeni nosenyuom dhok te, in pok onyuomi kata diel. Tinde weche dhi gi chunyi, ikia gima timore, idong' Nyamasi. Samoro adier ineno ka jolupni nosetero dhok, nosenyombo te, to in wuoyi maduong' pok inyuomo kata chiegi, idong' Nyamasi. Iwacho ni Bishop ane ma apa osebedo marach. To kawuono amor ni Yesu nie pap, japuonj nie pap kawuono, sipla salo sule mar okinyi, ongo wang'e riek jek nyadundo. Entiere ka biro lamo kode mana kaka notimo ne jalche, kaka biro timo ni mama, nikech Nyasaye no miracles gik ma Nyasaye timo. Wawuoyo gi chiel moro ma bende odong' ka Nyamasi, ma wacho ni Bishop asemanyo dalana madaki otamore, samoro pango center ng'ama gen ne onge, samoro anyuola no mae nyaka mwandu ne te, kamo chom onge, odonge nyithinde, kako puonjgi bende onge, odonge donga chiliel mana kaka wacho ni en chiliel cha, nikech ka chudo se thom kata ng'at manyalo rangi onge. Wawuoyo gi ng'at ma chiliel machalo kamano mageno ne noserum. Iwinjo ka gini osedhi kodi igni adi, to Yesu nie pap kawuono. Akelo jakondo mula entiere ka, nowacho ne jalcha ni chung' mondo ikaw pieni mondo iwuothi mondo idhi. Han bende wacho ni chung' mondo ikaw mwanduni, chung' mondo ikaw ot center mane midakie no, minene dakie no, Nyasaye dhi goli materi e dalani. Nyipindi mok nyal somogo, Nyasaye dhi telo, kendo gibiro somo nyaka university. Onge gima tek manosetem motamo Nyasachwa. Wawuoyo gi ng'at machalo kamano, ma wacho ni Bishop ane ma apa osebedo marach, amor gi duoko mar Nyasaye. Wawuoyo gi ng'at machalo kamano, wawuoyo gi nyathi skul moro ka mokete Lolo TV sani manena ka sani, ma wacho ni Bishop kiwuoyo Hawi Marach to ane momaka, nikech jachien odagi ni kata fi kuma ae onge, otamore ni okanyal tieko skul. Iwinjo Yesu nie pap kawuono. Wawuoyo gi nyathi skul machalo kamano, adier chon samoro ne rieke no nditimo maber, tidi dok mana chien gima timikia. Adier te chon to ne riekne, jochiende madaluo tami ni ok inyal somo, mano kawo rieko kuomi. Kawuono iwinjo kosedhi kod igni adi, Yesu nie pap kawuono, japuonj kelo rieko. Samoro adier tuo moro nogore kit ngimani, tami ni ok inyal somo, samoro isomo buk ing'iyo kama to wang'i chwer mana pi. Wawuoyo gi nyathi skul machalo kamano, samoro in e college, ok ine kidhi tieko college kama fi biro ai onge, nikech wan gi jomoko, han gi jomoko kendo nyako moro ne timo na neno ni jachien nodagi ni ok onyal tieko college, kendo nowegi e kore. To nanyise ni mano rieko mar jochiende malulu motam ni ok inyal tieko skul. Nalamo kod Nyasaye modok motieko college ma en gi certificate. Kata kawuono abiro lamo gi ng'ato, nikech Yesu nie pap. Owacho ni akoromo gi jalcha to wacho ni chung' mondo ikaw pieni mondo iwuothi mondo idhi. Han bende wacho ni ka iwinjo nyathi skul, chung' mondo ikaw fi manotagi ni Nyasaye dhi kelo yor ono. Chung' mondo ikaw rieko ni mane in go chon manolal, Nyasaye duoko rieko. Iwinjo tuo motami ni ok inyal tieko ni, idhi tieko skul e nying Yesu, kendo ibiro somo nyaka university. Ang'o matek manosetem motamo Nyasachwa? Nikech wadwa lame Nyasaye, Nyasaye nitiere ka, ok oriembi ok olokre. Japuonj nie pap kawuono, amor gi chieng' moro Petro mane hape obedo marach, kendo andiko wacho ni Petro chieng' moro ne nie dho nam, ne giluwo rech otieno tulu to ne ok gibako gimoro. Tamor gi Yesu mano thinyore gokinyi, japuonj openjo winjo Petro, se yie dhi e chuny nam? To Petro chako ndiko statement ni japuonj, ne wawuotho otieno tulu ne ok wamako gimoro. Ni to ka in ema iwacho, Yesu to ka in ema iwacho to wabiro chiko tonde. Ne gimako rech motamo giting', kata kawuono awinjo kobiro timo. Yesu nie pap kawuono, japuonj nitiere. Adwa lamo gi ng'ato mawinjo kosekawo yie, nikech yie kelo gik ma onge mabedie. Ere ng'ama osekawo yie? Adwa lamo kodi, kata in Mombasa, kata in Nairobi, kata in Kisumu, kata in Busia boda, kata in Nyakach, kata in Mount Elgon, kata in Kano, kata in Ayweyo. Iwinjo kata in Kanyi, kata in Migori, kata in Kindu Bay. Adwa lamo gi ng'at mosekawo yie, kata in Otanda mar Midek, kata in mtoka kanyo. Adwa ni kawane yie, nikech yie kelo gik ma onge mabede. Kinyalo mako tivete make, kinyalo gocho gi penye tego, wala moko ni Nyasaye.
agoni erokamano Nyasacha loch. Akawo janeno ni akete lweti, kawo mama ni, akawo chiliel ni, akawo kijana ni, akawo jaduong' ni, akawo nyathi skul ni, akete lweti japuonj. Dhiye kama entie, timne oni gi ranyisi japuonj, kendo an gi yie ni tok Injili ni odhi timo neno kendo odhi timo neno kendo duoko dhi bedo makare. Alamo kan gi yie ne timone e nying Yesu majawang'. Janeno mana kaka wacho ni nyinga iluonga ni Bishop Agustino Omedo, aja Kisumu County, mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Ji mang'eny osekawo nambana moyudo konyruok. Kendo sani ane piny Kisumo ka, naromo gi ji mathoth Kisumo ka, jo Kisumo, an Kisumo ka. Koro ng'ama dwaro adhi we nambana mondo watudre sach Nyasaye. Nyasaye kelo kanisa e piny Kisumo ka. Kanisa na MALER miluongo ni House of Hope and Redemption International Church. Nairobi wayudore Babadogo primary, kanyo ma wane gi all maduong' kendo ji osebiro moyudo konyruok. Ago erokamano ne jololwe TV director Samo Chola, Nyasaye mondo gwedhi, nyaka director na mar kamera Zeru, Nyasaye mondo gwedhi kendo telnie weche duto. Namba mar simo en 0726843941, anwoyo 0726843941. Namba machielo en 0750383499, 0750383499. Kao kamano Nyasaye mondo gwedhi kwa tudre, kiki flash go simo. God bless you.